Kazi pamoja na tujenge taifa letu. E giko dwe mar auchiel higani, jatend piny William Ruto noyango chako chwalo chenro maromo 5,000 mag piny owacho kokalo e yor mbui. Mae kata obedo ni ng'eny jo Kenya osenyiso luoro mag ng'ikruok kod seyo mabiro gi tiyo gi kuonde mbui gi. Penjo en ni bende nitiere ikruok makare mar neno ni arita mar jogo mabiro tiyo gi yoregi kod jogo matiyo gi kuonde mbui mamoko oket makare. Diana Olonde nogo mbaka kod moko kuom jopiny kendo miyowa siganani. Mag mbui odich. Kuonde moko ji goyo mbaka kendo puonjore. Kuonde mamoko ji loko ohala kendo manyo jouso mapok nindo oyuso wengegi. TM ni Intel Core i5 4 GB RAM. To konde mamoko to lokore Sodom gi Gomora. Oganda mathoth pod medo golo paro mopogore opogore motenore kod ohala mar uso del makoro medore kuonde mbui gi. Ma kelo e penjo oganda gino ma gitimo gi kuonde mbui ma gin godo e simbegi. Conmen mane dwa kona e WhatsApp mane gidwa na orngi 999 e yor WhatsApp ma mondo gi miya loan ma 50,000 to nonwang' ka nayudo liel, mostly chandruok mar liel. To kanaseyudo takone ni a pesa man go en ok anyal romo pesano, ok umiya kata mana over 5000 mondo alogo yorena. Aneno jende ma nitiere gik moko mikete e mbui ma ok ber kaka riwruok e chwech mar kido achiel. Wan kaka jo Afrika wan gi chikewa mabeyo manoketi kendo mag Nyasaye manomiyowa gi kwerewa ka gibet e got Ramogi kamoro amora, obed ja Kikuyu, obed ja Kamba, gin gi chikegi. Dhano nyalo biro ka wuondi ni orni ni odwaro ni mondo, yani onyalo keto, for example, onyalo keto pichane nat ni konyalo dwari godo, to kare ok en pichane, en picha keta aketa picha ma miriambo. Koro gin agina gik mayore kamano, kata WhatsApp, gik mang'eny ma gipost gik moko maricho mok beyo beyo mok mi kata bed moko e yo moro ma mani kare. E nonrowa wayudo ni ng'eny ji osekalo e seyo mag mbui, kata kamano ok ging'eyo yore makare ma ginyalo tiyogo e geng'o gik ma kamagi. En okang' mane misechope mar timo makeup ni? Omiyo wakawo thuolo achiel kachiel nyaka Umoja i Nairobi, kama warade gi Vera Banis, nyadendi ma hike ni e diere kendo ma osekale achiedh nade kod seyo mabiro gi mbui. Vera mane obedo gi paro mar kawo oko ngimane kaluwore kod akwede kod ayany mane oyudo, wacho ni kuom ndalo mathoth nobedo gi mirima kendo nosiko koywak. Gochno endo koyudo ka imbi yom yom, ihinjori mang'eny. Ji mang'eny ing'e ni osewito kata ngimagi mana kokalo wach mar mbui. Koro mano ende mana omiyo adonjo e mbui ka. Ok, mokwongo ne ogoya. Koro kosegoya, an chon anyalo wacho ni an chon nahero ywak. Koro gik ma kamago nawinjo ka hinyo chunya ma koro ing'e ni ise share story ni kar mondo ji o sympathize kodi to goch emiyudo. Koro iyudo ka ng'at machielo ywak kaka an nahero ywak kabisa. Kasto one thing with this cyber bullies, ka giyudo ni inyap, ni koro in ihero ywak, mano koro ka gidhinyi mokalo. Kata kamano, bang' kawo yweyo e mbui, Vera nochako puonjo oganda e yore makare ma ginyalo tiyo godo e mbui. If it is your first time joining this live stream, my name is Vera Banis. E tiegruok achiel motimo e juma, Vera yudo ji makalo 500 mowacho ni puonj mochiwo oseloko ngimagi. Ka moko mosekale achiedh nade machal kod mare, to chune mondo omanygi moyudnegi johocho. Chieng' moro ne an live. Kasto nyako moro omoko e comment section yanya yanya. Koro ing'e na ya nyako ni to yanya nang'o? Koro ing'e ni adhi ta a screenshot her profile. Later ka aloro live, adhi tamanye. Tapenje ni to jaber. Ayudo ka ne en nyaluo wadwa. Apenje, "Jaber, ang'o makosoni momiyo nane live nyoro gotieno tiyanya malich kamano endo?" Ni eh, be nok ang'e kata ni inyalo ma inyalo manya. Takone ni that is not the right way. Kidwa wuoyo gi ng'ato, yani you don't have to be negative mondo kik gine ne ng'ato. Yani mondo ihiny ng'ato. Koro apenje ni to ang'o momiyo ni yanya? Nitiere yo moro mase manasechwanyi godo? Ni pok tichwanya, lakini an gi shida. Kata obedo ni Vera puonjo ji kaka ginyalo kedo gi seyo mag mbui, en gi geno ni sirikal biro timo makorgi mar keto arita makare kuonde mag mbui. Kowacho ni chik mag rito mbui mag Cybercrime Act 2018 sani koro ni chien kendo winjo tim makare mondo oridgi. Kaluwore gi ripod African Development Bank mar higa 2016, achiel kuom mine abich pacho kae oseroch ratichgi e mbui, manyiso ni 70% mag mine ok oseyudo alwora makare kuonde mag mbui gi. Dr. Mark Matunga en jalony kendo jakom e komiti mochung' ne rango alwora mag mbui. Opuoyo chenro ma oseketi mag mbui mowacho ni nyaka sani osekonyo e dongruok mag gwenge mopogore opogore. Watemo ng'iyo kaka chikegi nyalo medo konyo jopiny to kod konyo nyithindo, konyo oganda duto ni kata wadhi e yor mbui ka, ere utaratibu mowinjo ji oluw mondo oti gi mbui no maber. To ka nitiere jok madwa biro e wi mbui ka gi weche mag jendeke, ere kaka sirikal nyalo bende nyalo timo ang'o? Nyalo luwogi. To ang'o ma ng'ato ang'ata matimo ohala e yor mbui, ere kaka onyalo yudo resruok kata konyruok? Kata kamano, omedo ni ng'eny ji ok ong'eyo bugo ma ginyalo donjoe, to moloyo e seche ma giyudo gigo ma ywayo wang' e mbui, kowacho ni gisechako aput mabiro neno ni penj chike mag Cyber Crime Act 2018 oket kaluwore gi tudruok manyasani ma koro omedore gi lony. Mbui kitiyogo ok ochuno ni koro nyaka ibi Nairobi mondo eka iyud gima nidwaro mondo mi sirikal otimni. Kamoro amora mintie, an aa Chula Mfangano. Koterne jo Chula Mfangano yo ma ginyalo yudo godo konyruok kuom sirikal kokalo e yor mbui, onge ng'ama biro chuno ni nyaka koro a Mfangano otiek ndalo adek koro kochop Nairobi kendo koro kochako odogi kotiyo gi pesa mang'eny. Manyiso ni tich manyalo kelore manyalo biro mayot kalo gi e yor mbui manyasani. Matunga medo jiwo ji mondo kik luor tiyo gi yore mag mbui ma nyaka sani medo yarore. Wira kata piny owacho oseyawo skund somo mar mbui. Wang'e maber ni mbui ni e kuma konyruok nitiere e piny masani kata piny manyasani. Ok inyal dak e pinyni ma konyruok ok owuok ni e yor mbui. Kata mana sani sime ma koro watiyo gi en sime mar kompyuta makalo kata mana e yor mbui. Ema awuoye gi mamwa kanye dala taoro pesa tatimo ang'o de koro mano onge de koro anyalo kata mana oro pesa e yor mbui kamoro amora. Bas koro en ni kik waluor ni nyithindo kodhi e yor mbui to gibiro kethore kata ka gin gi sime gibiro kethore kata ka ng'o onge. E seche ma piny owacho medo rwako chenro mag tiyo gi mbui e sekta mopogore opogore pacho ka, geno nitie ni chike ma ibiro keti biro rito kendo biro jiwo oganda mondo oti gi yoregi mag mbui mamedo chwalo dongruok mapiyo. Diana Olonde, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano ahinya Diana Olonde.